are also doing for us the houses in Thika. At least they have taken some projects in Thika. Atamalo prochiko gabich mag jok miyudo gi tuo mar kansa e stage 1 ithiedho chuth, kata atamalo 85 mag jogo miyudo gi tuo mar kansa e stage mar 2 bende ithiedho chutho. Kara kamano, jok miyudo gi tuo mar kansa e stage 4 atamalo mar thiedhe chuth en 50. Omiyo okwa oganda mondo limute mag thieth mondo miyo yud pim mar kansa chon. E kaunti ma Kisumo, riwruoge makelo kanyakla jogo makedo gi tuo kansa noromo e nyasi mar hingo odiochieng' kansa mar thuno kaka achiel kuom yore mag puonjo oganda mathoth e wi tuo mar kansa. I know a bit later our guest of honor will mention our own marrow. Kwa maana saa zile nilipatikana na hiyo breast cancer I used to walk around, by the way, until when I through nikafanyiwa radiotherapy. Bwana sifiwe. Nikamea vizuri smart, nikarudi hapa kina Helen. Na chako theatrasha kae motimna operation mogolna otumna bero mogol tunda oko motimna thieth mag kemo matieko te madhi wengo na kuru matieko te koro amor kayudo kaka antiere gisane onyisani tuo no dok piny agoni dakteche wa erokamano maduong' ahinya to gi nyiwa mapod tindo danga kuon kikubed maluor wuoguru mondo the screening mondo rang kaka ngima uchalo kikiluor. Wawuotho ir jotuo, wawuoyo gi jotuo, ng'eyo ni to en ang'o challenges mage ma jotuo mantiere mayudo kansa ginigo. Ka en mar yath to waneni to wanyalo konyo jatuo ni nade. Ka en mar NHIF waneni wanyalo konyo jatuo ni nade. Ka en mar nong'ise no tim gima kama to kare okong'eyo no onego tim nade. To wamiye yo monego bed ni oluwo no tim kama. Watiyo gi nyamrerwa, to nyamrerwa gi onego bed ni wuothe ot ka ot mabedo ni gichiegni gi jowa, ginyalo wuoyogo, iwinjo nang'o, ka in gi rach moro amora tinyalo konyi gi kanyo. Mar ariyo, wayudo ni watimo gimiluongo ni screening e osiptende wa sani, makidhi kiwacho ni in gi gima iluongo ni kata ka en swelling, ka en gimokuot, to itimo ni screening kendo ithiedhi kaluwore gi kaka ibiro. Omiyo ji te nyaka wabed ni wan gadier ni kansa nitie, kendo nego bed ni wadhi mondo wabed screening ok nyis ni in gi kansa, en idwa ni ng'e ni achal nade.